Ochudi. Weche skul odonjo ng'iende baba. Odonjo. Koro pimna yore ma ji nyalo go skul baba. Awacho ni sani. Sani nitie gima wuok ni thapki. Sani jopuonje wang'iuru madongo. Sani ng'eni nyithindo onego bed ni keto yiero sikul gi thuon. Gimoro donjo ni thapki. Gino kinyalo kaw tikete klas ka klas. Tikete sa 11 okinyi. To manyisi ni ba nyithindo nyalo mondo sikul aduga. 10 yudogi. 10 yudogi. Girito ma thapki. Thapki. Thapki chakre sa 11 nyaka sa 3 konyango. Ka onyango nyaka sa 4 loso na chiel dhi to nyuka donge. Dong kamano. Tok nyuka kanye ni business kata gi physics. Tok mano kuon mara moja. Sani bingeni piny olony en michele. Michele. En michele koganda. Oganda bwana nini ya? Chieng' na Christmas nyithi skul, Christmas. Sani education master Honorable Fred Matiang'i donge. Ng'ane. Magowa. Magowa. Wabire wachako gi Fred Matiang'i en mochung' ne security. Bing ni nyithindo dhi chako mondo sikul because of thapki. Thapki dhi chakre sa 11. Koro mano security ma ng'ama ochung' Honorable Fred Matiang'i. Kaito mheshimiwa Ngiri Magowa. Magowa. Weche mineno wakelo negi mago weche ming'eni wan oro e piny ka wachalo jonabi. Wan wachalo jonabi. Omi mano paro maber ma wayudo mane leko dochie otieno manyoro. Ma piny rugo kawuono. Ma piny rugo kawuono no. Waneno mane mondo koro wakel yo moro ma nyithindo nyalo hero go sikul. Mondo ji kogo dhi skul te. Sani ok chul nyathi gi sikul. Once niseketo thapki. To biro kwede. En klas ka klas sa 11 donge. Gi thapki. Nyaka sa 3 konyango. Donganyisi nyithindo dhi hero sikul aduwa. Baba ma ochuti gladiator yath biye nyikwara moga jwangu. Bas kofu mijogo program migi nyingi kaiti chwadi gigi mitimo. Mwele unguna skofu mwenyewe. Sani wanu free? Wan tingel. Wanya minyero kama ne odi komo ni nkire kanyo no. Mine no simbo no. Kata ka mine ni beti ki madam koro kaka yin mina ni ngiyano. Koro samuri beti kata isa nisi nyako no. Nanu nyako moro ni gochi ni sa ngwen kama. Onyango cha ka ngoro amo kimoro sa dek makoro yini ki wifi. Gi 55. Ade gi 55. Asana ade gi 55 mok ber. Keti angwen gi 84. Angwen gi 84 kanyo ber maratari. Kanyo kisadonjo tidonjo nwa imbui donge.